Machiegni kendo nyako romo gi jwang'en moro marane podi kete kar kada iko sekala pagari tok sa ang'wen mara okinyi ma kawuono wamedo mana twak nitiere penjo mano penj kar kacha e mbui ma bende Faith no winjo e yo makare kendo iwinjo kanyo kiwacho ni dala koro ji nyabedo ni laro lweny nyalo bedo ni wuok miyo kod dichuo ng'ama obed kar kacha mano kama bedo ka waluwa achiel kachiel paro kani winjo ka wuok kuom janeno no kachiel koda kamano wacho kanyo ni gombo bende nitiere kod dwaro mathoth gombo ni malo mag joma owacho kanyo ni mag joma mine kanyalo yude kanyo e yo makare soma kendo mano mar Hamisi jowadwa kata ka ung'iyo kit chwechgi chuo be ng'iye uru to lwenje matimore gi ahinya nyiwa ema kelogi nikech dwaro ni malo moloyo yutone. Nyiwa bende owe keto ni ng'ato seri sani to iseyiene ma ilagori ire ka uyuo mane kako wacho ni ok more wacho ni ok serie kata dwe moro mantiere kar kanyo paro mamedo nyuolore kar ka mokwongo iduoke Hamisi kinyo Hamisi Hamisi en olongo ni blaming en shida mang'eny kuom nyiri mi sero to donjo odiochieng' achiel nikech gikia ng'ama gidonje gidonje kuma gidonje penjo na ni en ng'ama sero gini manigi lengo marach en free kose en gimotimono onge kosa ano penjo na Hamisi nikech king'iyo ni nyako ni kama nyako ni mimi ni shida lakini woini ng'ama sero ni bokne kan gi shida wano mimi ni blame the victim the source en ng'ani woini ka dwa nyako tengi odwa nyako ni tengi lengo mar dar gi nyako ni onge madhi timre lakini ka woini sero tengi lengo marach mara kanyako ni kata koka iga par donje box pod dhi timatima gima no par no dhi timo ni nyako ni kiero ng'ato ere kumondi keni naka ntie time kose time frame madonje box mang'ani akia onge kumondi ke mana kia maybe Hamisi ni monge chote na kana ikao ndala dakika katika nakika kani do chadek obo oni swani kumondi ko be wadwa sawa memodwange rules go moketogo another thing lweny wuok kata kind nyimine kind ji lweny wuokie lakini ka lweny wuok kakidi resolve lweny ni emwang'eyo resolve lweny ni to the point where legal system dimani resolve lweny to the point where ng'ato idhi ka ngima ng'ato ma jokol gidhi ywak ni nego ng'ani kiki solve gigi to the point where kata in kibet piny ni gima timo ok ber nano there are so many ways I could resolve conflicts dhi wuok kata kumibete kata kin gi nyaminu moro kose kata kin go wadu moro conflicts na kawuoge mano kit dhano na kawakadre matin belga lakini koko to ni mine ma kelo gigi chuma gorega kose chuma ni chuma gorega kose chuma kata ka janyuol go nyathine kose nang'o matimre mano ni nyiri okay nyiri wach wuok ga conflicts wuoke woman peaceful way ma resolve conflicts gi kikwa blame ji ni kene en dhako kose ndichu mano victim blaming to what can you blame the victim you affirm the actions the perpetrators actions yeah ero kama na inya Faith nyakoro mo yanya moro mi akaone John Opiyo mabendo tuwe kodwa telo ni mara ariyo kendo kawa dhi nyime kod twak romo moro ne ubago juma mokadho kauntiere kadho wath na Mchumbi John azimi thuolo mondo mi moswa okinyi makawuono kendo karwake twak kedo ne ratiro mag rowere ahinya ikinde ma waluoso kae kuom 16 days of activism against GBV tiende nang'o kama intiere duon joma chuo bende osewinji kata medo winjgi kama gintiere
Erokamano Cleophas, oyawre nyikwa Ramogi kumoro amora ma untiere okinyi masani. Warwaku machiegni e twak makende weche mag ng'iyo ratiro mag oganda koluwore gi weche mag chwech. Yes, apani awache maber. Kwang'iyo an ng'eni kaka ng'ama ni lwasi mar mbui, an kumoro amora matemo wuoye, atemo tudo gimoro amora matimore gi weche mag mbui kaka wanyalo yudo konyruok kokalo e lony masani mar mbui. Koro kwang'iyo topic ma kawuono en topic ma dwaro mondo ji owuoye ahinya. Joma chuo, joma mine, joma nyithindo, ng'ata opinion leaders, ng'ata onego bed ni wuoye e wach makamae. Koro kaka wan gi 16 days of SGBV campaign, ne wan Mombasa juma mokalo, I was privileged na bedo invited gi Elgon Group mano organize Hapower Summit. Koro Hapower Summit mano timore Mombasa, it was no oluong nyimine, to noken nyimine kende, ne nyaka jok machuo. Mondo wang'iyane kaka joma minegi, jok manyiregi, ere kaka inyalo migi support koluwore gi migepe mopogore opogore, nikech kucho ne wantiere e migepe mopogore opogore. An kaka nadhi gi weche mag mbui technology, ere kaka wanyalo empower gi through technology. Joma moko be nodhi gi weche mag ohala, joma moko be nodhi gi weche mag rights makoro wawuoye sani gi. Koro inwang'o ni en wach manobedo mondo wang'iyane ni to weche mag makelo ga shida, makelo ji ketho rights mag jowetegi, nikech gini ok wang'iye, ok onego bed ni wang'iye e nyimine kende, onego wang'iye nyaka e joma chuo be, nikech nitie joma chuo be madhi through such ordeal to ok giwuo, nikech joma chuo ok gin jok mohero share gik ma gigo through. Koro ng'eni joma minewa gin joma they are very proactive, they will tell you they are there. Emomiyo ineno ka gin gi come out very strongly to fight for their space in this as far as SGBV is concerned. Koro kwang'iyo area no, nitiere gigo mang'eny moningo kaka leaders, kaka opinion shapers, need to talk about mondo wang'iyane to ere mikakati mwanyalo kelo. Koro an ng'eni ka wadhi chako wuoyo, abro wuoyo weche mag lony manyasani. Ere kaka wanyalo tiyo gi weche mag lony manyasani mondo wang'iyane ni wanyalo create awareness. Ere kaka information mahusu midhiero ainagi nyalo yudore e yore maraka. Erokamano ahinya John Opiyo. Kendo wamedo mana rango ni kinde duto oganda ipenjo mathoth ahinya, joma chuo to ni kanye. Ang'eni into intie sekta mano mara mbui kata mag lony manyasani kama gintiere. Ere kaka inyalo tudgi e yo makare mondo nene dieri. An e studio kar kae kod Faith Awuor ma bende wuok e riwruogno mano mara Polycom Girls. Olero ni gintiere kod app mano makonyogi mondo mi ging'e hotspot mag GBV ahinya ka dak ma Kibra kod alwora mage kata e kaunti ma Nairobi, ng'ama ntiere go mana report kar kanyo. E kinje mamoko ma ponono neno ka ndie gwenge mamoko mantie nyaka e gwenge mag dala kata rural areas gi embrace technology ne yo machal nade kaka ma itimo kae kod riwruogni mar Polycom Girls kama Faith Awuor gini wuoke okenge mosego kata gino ma inyalo berego mondo kete motegno mokalo. Erokamano Cleophas. Ng'eni kwang'iyo weche mag kedo gi lwenje mag kit chwech gi, inwang'o ka towns nikech urban setup mano kuonde ma town nitiere, information is readily available. So inwang'o kaka activisms gi be mostly they are based in towns and major towns. Koro iyudo ni jogo ma pod ae e gwenge kuonde mwae kaluo kocha, dala kocha, pod gionge access to information, because iwacho gani
information is power. Seche ma ng'ato mi that information o empower you. Inwang ka ng'ato maybe ogo odhi e chandruok machalo kama, to kaka onyalo yudo mondo onyis kata ng'ato kaka share information ne gi ng'ato inwang ka onge. Koro as far as technology is concerned, nikech sani gima wantiere e lony masani mar teknolojia, and ng'ata sani nigi simu, kendo en simu manyalo access internet, iluongo ni smartphone. Koro inwang'o ka infrastructure onego bed ni keto machalo kaka accessibility of internet hubs e kor gwenge manyalo miyo jogi nafas mar donje mbui access koro kaka koro wan gi dadano e studio. Inwang'o ka gin gi application monego bed ni ng'ato kobedo koyudo shida inani to onyalo keto kanyo to nenore gi authorities. Because the role of technology mokwongo en keto awareness, ere kaka that information nyalo spread, ere kaka onyalo chopo ne ji mang'eny. Mar ariyo, ka information ni osechopo ne ji, ere kaka onyalo bedo process mondo jogo understand adier ni ka wayudo information machalo kama, ama kopo ni akale e midhiero machalo mag violation of my rights, ere approach manyalo chiwo, ere platform manyalo tiyo godo mondo report gini. Nikech iyudo ni kaka gwenge kocha inwang'o nikech e village setup ji ong'ere, inwang'o ka ng'ato maybe onyalo bedo ni ogoyo chiege marach every time o fight gi chiege, tinwang'o ni chiege ni oluor kata dhi report, nikech ong'eyo ni kodhi report, ng'amo dhi report ire cha maybe ong'ere kata gi jaode ni, nyalo duoko wach to kendo nyalo bedo lweny kendo. Koro ineno technology, wadwa ni mondo watiane gi technology ma ng'ato nyalo report gini secretively, anonymously. To through reporting anonymously, onyalo record coordinates, onyalo receive information ni gweng' machalo kama, kumachalo kama, case makama otimore. To wanyalo uru koro sirikal gi through police and those who are concerned now nyalo kawo that information to gichako fuatilia ni gini wayude through anonymous, lakini the coordinates wanyalo yudo ni otimore gweng' machalo kama. Koro ginyalo dhi without exposing the victim, right? Again, the perpetrator cha be mondo kik ringi kapoko ondhiye mondo winjane ni pache chalo nade. Koro ng'eni kwa keto infrastructure makare mag data accessibility, the network and internet, ineno ka gigo sechope kor gwenge kocha to bro miyo tich bedo mayot spreading the information, in communicating, and again keto awareness midhiero machalo kama. Koro nikech ji bro bedo gi platforms machiegni kodgi manyalo timore nade, magi nyalo kete midhiero magiyude kokalo gigo machalo kamae. Erokamano ahinya, ang'eni weche pod thoth ahinya ma wabedo kae ka waluwo. Erokamano John Opiyo, ituri kodwa kapod ni Nairobi ka ang'o duogo iri ka mondo wayudgi mathoth ahinya bende mwabedo ka wantiere godo. An ka kod Faith bende nyaka sani warango kaka kor gweng' kata kaka anyuola moro wacho kanyo ni jonyuol mantie kanyo kaachiel koda ka family mari kama intiere, kaka ginyalo konyo e kinde ma midhiero gi bende medo donjo e kindwa kaka oganda. Nitie timbe moko magalagala ma itimo. FGM en achiel kuom gigo mosewach ni en gigo marocho ratiro mag joma mine kendo joma nyiri kuonde mopogore opogore, kaachiel koda ka weche mago mag child marriage mabende wawacho ni go report bedo matek ahinya e gwenge mantiere dala, ahinya kipimo kod magi mantiere bunge. Jonyuol nyalo riwre yo machal nade kod nyithindegi mondo gin magibed jorit mokwongo makare, mano kawarango cases mag GBV mantiere kendo jogo matindo mapod ntiere borit kata rita mar jonyuol. Mokwongo gima nyalo wacho ni kaka jonyuol kose kaka jomodak e gweng' gima kama kotimre kik iwach ni mawatwa kik adhi report to early marriages gi ma nyithindo matindo dhi marriage gi gigo kel dongruok. King'eng'e maber e gweng' ma gigi timre onge dongruok.
nikech jogi okuog kae mondo jogi okuog kae madhi oko kata dhi somo ma kel dongo e gwengegi. To gima dawach ka janyuol tima tek mondo nyithindi odhi skul, to tima tek mondo ipuonj nyithindi ni dhi tedo chon ok ngima. Nitie ngima past dhi tedo, nitie ngima oko ma dhi tedo. To wach FGM kwa ng'iyo it's doing more harm than good. Kata kodhi e supitandegi inyiso ni it's doing more harm than good. In kaka janyuol nyathi miting'a ting'e ibi nyuolo, nyalo bedo ni iyiero mondo ikosne am molo losone gima ber e ngimane. Ka janyuol nyathi minyuolo mihero tima tek kose gone lweny mondo nyathini kik yud harm on your hands. Nikech ka nyathi koyudo harm on your hands, nyathini bodak gi gini to bo blame. Nyathi bedo ng'ama duong' obolo ko kitenin tibo ni natimo nyathini ang'o kagma ni yie ne bo timrene emomiyo nyathini omakoni wachni to nyathini nigi lit. Koka janyuol kose jogweng' gigi report gigi moksha ni report gigi nikech the more you report gigi bukelo dongruok kae. Nikech nyathi kodhi school molo dhi tedo, nyathi imocho gani educate a girl, educate a whole community. Keducate nyathi ma nyako kodongo bo odhi kelo dongruok e dalani. Kata ko educate nyithindo ma chuogi bagi dhi school, jogi dhi kelo dongruok kae. Koko apenja ni jo gweng' ok gidwa dongruok momiyo gisika ni gik matimegi ok gidwa report. Erokamano. Nitie kumoro madani mondo morangi nitie riwruoge mag makendo ratiro mag oganda mabende nitiere e alwora ma pacho ka. Ere kaka ginyalo tiyo kod sirkal mondo mi giduok piny kwan makamagi mag lwenje mag kit chwech mantiere kindwa kaka oganda? Gima ginyalo timo mokwongo gibigi policies ma protect oganda. Alafu number 2, government bolosnwa system no bed easy. Magata ka go sim to response and very fast. Ineno. Gimoro kendo ka kesi kotere court. Government bolos case olos system ma case ok budhe court. Inyalo tero case e court bedo gigni. Kada ng'ama no kethe kose ng'ama no utera tire igni gite ko bet mocho ni igni dhi ka igni mang'any ok dhi konyo. Koro government bo olo system koter gigi kata e court kose wa report response margi bed so fast maybe jogi yud justice. Because what you justice delayed is justice denied. But their systems to be very fast. A point ma jogi ko wa report gigi kaw first priorities. Yeah. Erokamano ahinya. John Opiyo, akele twak to penjo man go en reporting mechanisms gi kata chenro molosi laimo oketi mar go report e kinde ma gigi duto timre. Onego jiwe yo machal nade e kinde ma piny owacho onego bed ni embrace weche mag teknolojia kirango kuwuok e tesen mar obila kaka itimo weche gi e doho kendo kaka iyalo buche machalo kamagi mondo mi jogo makale midhiero kata chiedh nade gi oyud ratiro magi. Yes, Cleophas. Waseneno nikech ka weche gi timore inwang'o ka seche moko ng'ikruok bede e weche mag manyo ratiro to gima seche moko chocho weche gi e weche mag manyo ratiro ibro yudo ni information cha midwa ni mondo tigo for prosecution cha is not clear. Ok en gimoro ma ubedo package ni maber ma inyalo tigo to find justice because ibro yudo jomoko along the process nikech oseng'e ni ma nyathi nyaminwa ema noroch ratiche ama ma owadwe ema notimne makama koro mondo mi nikech there is that tradition ma wan godo ni okidwa ni expose maybe owadu nyaminu ama ng'at manade ma ratiche timore nade kethore koro ibro yudo ni ka information ni bedo collected to joka are not willing mondo gichiw information manyalo konyo nyathini manyo ratiche nikech seche moko yudo ni nyathi obedo molested
to mondo mi ji kaw thuolo ma information ni chop mbele kata ne obila ma chop nyaka court, inwang'o ka along the way this information is distorted ma kochopo mbele kacha to onge godo. Koro ananeno ni serikal mamalo, the national government should work closely with the county government, because inwang'o ka county government nigi full-fledged system through Department of Social Justice and something of the kind aparo nitiere madil gi weche aina gi mag gender gin godo. Koro ka national government onego tudre gi county government mondo ginne ni ere kaka ginyalo bring resources together mondo gi fight gigi, nikech inwang'o ni gigi gichakore gi piny kocha kaka giidho, kaka ne watero dongruok mar kor gwenge pacho kaluo kocha mondo dongruok obede, kaka gik machalo kamagi bonego bed ni itero gi piny kocha, tiyo iketo specialist, iketo unit ma unit ni en gima nyocha winjo ka president was talking about that, keto special units ma nyalo combat issues mag SGBV ineno. Koro inwang'o ka coordination osebedo nyaka gi police police post ma wadhiye mondo wa report gigi, wabedo gi gender based police station ma ka ng'at moroch ratiche, nyathi or nyako or ng'ama miyo or ng'ama dichuo ma ratiche orochi gi ng'ama chielo, onyalo dhi kanyo ka en very confident ni adhi chiwo report makama tang'eyo ni action is going to be taken. Koro e weche mag teknolojia ma nyasani onego bed ni national government through the Ministry of Communication and Technology ICT, then as well as county government through the Department of the ICT, they work very closely with these institutions mondo ginne ni proper infrastructure obedo kare, mechanisms obedo systems ma wanyalo ng'iyo ni ere kaka wanyalo tiyo gi systems gi mondo wa prevent wageng gini kapok otimore, to kotimore ere kaka jogi nyalo response, ere kaka wanyalo timo advocacy campaign through the media platform, through the technology ma nyasani ma wan godo. To mondo mi gini timre through county governments and the national government, giketo machiegni weche mag tudruok gi ji e kor gwenge, nikech sani kaka nasewacho ng'ata nyalo access simu, to kokinyal access simu nyaka ibede gi ng'ano manyalo access manyalo access simu, manyalo donje internet, ma inyalo tigo kaka platform or a tool to respond and to combat such incidences mondo kikoka. Koro we need to put onego bed ni waketo infrastructure mag lony manyasani machiegni, kata reporting desk go onego bed ni wabedo gi lony manyasani maka nani a victim obiro or record a statement or respond, twanyalo capture that data the way it is, to preserve ma onge ng'ata manyalo access mondo distort that particular information, because the moment ma ng'ato access information more distort or disorient that particular information, tinwang'o ka weight mar information no timore nade lal. Koro in those reporting desk we need to have strong systems manyalo capture such reports to make them available to the authorities manyalo timore nade ma work on such. Yes. Ero kamana ahinya John Opiyo, ilere yo makare, kendo systems gi ka gintiere gikonyo oganda mondo mi oyud chenro maonge ng'ikruok moro amora. Dakika sekalo 36 wakaw ywe machalo kaka waduogo kod paro mawuok e kaunti ma Migori kod weche mogik mabende adhi dok kuom wenda mabende ang' aduogo kar ka achiel kachiel e tielo mogik mara chenro mara mbaka oromo. Kik idhi mabor. Reach for the skies na 200% prepare bonus on shopbiki.com.
Deposit dough on your casino account na upate up to 10,000 Kenya shillings in bonuses instantly kila time ukitransfer na uendelee kushinda on Aviator, Aviatrix, JetX, Comet Crash or on any of your favorite casino games. Usiachwe nyuma mtu wangu. Enda extra rounds na 200% prepare bonus on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Kama hii tuseme iko na miaka miwili sahihi, na utofauti wake hii ilizaa ikiwa na mwaka 1.5 ndo nilianza kuokotokota korosho. Let's open big doors that harbor progress. In all the places that we are, KCB ni yangu. KCB ni yetu. KCB ni yetu. For people, for better. This week, Citizen Duka and Quickmart are bringing you an amazing deal on grocery shopping with Mama Soko. Enjoy skuma and spinach at just 20 shillings each, carrot at 99 shillings per kg, and onions at 69 shillings per kg. It's super easy. Just dial *487*5#. Choose what you need, make your payment, and get a message to pick up your order at any Quickmart supermarket near you. Fresh produce, great prices, and no hassle. Shop Mama Soko today with Citizen Duka. Citizen Duka, home of discount. Beninge pogrok mano mar wiv gi wig. Kike pogrok makamano nyakorom ga juang. Mai chenro manego bedni ineno. Juma ni pogore, waromo gi nyadendi maloso yie wich, to loko yie wich obed gik molos gi kido. Koro gini idwa twango kamano endo kidhie bur ka bur na mbele ne ka. Pogore. En kama wafwenyo ni pok mopogore manie alwora marwa. Pok ni matin min go no endo. Time. Kakimedo time, kakimedo advance. Te kakimedo ng'eng. Riuri gi Sharon Ong'ao e pogore. Tich Ang'wen, saa 2:30 okinyi. Kik bai. Mosahinya ano kanyal yie lalo tija nikech wachni. To bende ano kanyal yie wacho ni CM miriambo. Akwayi ni mondi manya laktar machielo. Let's open big doors that harbor progress. In all the places that we are, KCB ni yangu. KCB ni yetu. KCB ni yetu. For people, for better. Bali Adventure na View Travel. Explore the vibrant culture, pristine beaches, and the serene landscapes. Enjoy Kuta or Nusa Dua, Gili Trawangan, and Ubud. Ride a horse cart and hop between islands by a fast boat. Escape to Bali's paradise for 8 days, starting from $2,067 USD per person sharing. Angukia deals moto na View Travel. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Machiegni nyakoro moge jwangen moro marang podikete karka e chenro mar mbaka oromo ka wadhi nyime wadano arangane chenro matimore kaunti ma Migori achiel kachiel kod jafwambo wadwa Jo Juma mondo mi wane chal mar wach e kaunti ma Migori. Jo Juma. Kamano Cleophas, county ma Migori wachiwo makare ka bende gima sani koro gando kitwenge gi yen yiero do mar patu mar ODM ma bende nyaka sani koro timore konde dute county ma Migori ka bende diche makawuono kanwa ng'iyo list manogol kod ODM ka tarik 14 mar dweni ne yango ni kwan ji manyaromo 88 dhi onego beni koro gombulu e chenro machal kod mae ka bende kamwantie wantie go mag Suna West to ahinya skul primary no ma Migori kama bende king'iyo Suna West kwan ji maromo 35 gero
ni koro onego wuog oko kendo koro go ombulu ma yiero jotelo ma gidwaro mag party mar ODM ka ochakore e polling station. Kinyalo ng'iyo ka to kaka nyama no kwan sanja mag oganda matin manyiso ni nyaka sama wuoyo ni chenro no mar yiero migeno chake saa 4 pok ochakore nyaka sama wuoyo ni kabende joma nyalo na alwora ka gin ji ma ok ng'eny kata 20 amabende chopo ka bende kata pisas ma onego ne chung'ne chenro go mag yiero pok waneno kochopo kae pok wayudo ler wasetemo go simo kod mang'eyo ler ni to ang'o madhi nyime kata kamano pok wayudo ler ka otende kod bedo ni chenro ni mar yiero dhi timore skul primary kama onego ni goyo ombulu ni koso ok dhi timore. Adwaro ni mondo koro mi watwo kod moko kuom oganda mar ng'iyo ni to gisebedo ka bende nitie geno to ang'o ma gigeno ata gombo margi ka otende kod chenro ma yiero mar ODM bende ko timore e kaunti ma Migori mangima. Adwaro ni kichwori machiegni ka king'iyo kacha wabiro ka wayudi ka imbe intie ka okwane ka chenro mar yiero dhi nyime ok ang'e ni kaka ja ODM ng'ama dwa gombulu bende sido report ma bege in gi geno mar gombulu kawuono. Erokamano George, wan gi geno wasechopo ka kata kamano neno ka namba 10 kalure gi confusion moro nodwa bedo ni Suna West ne yiero samoro ne nitie kaka ni nyachor mbele hapa ni mane sababu momiyo thoth jowa okochopo ka to kata kamano pod warito official communication from party mapok gichiwo omiyo wan kaka johera mag ODM pod wanyonore ka kendo pod warito ni jotelo bi mondo ang'wago kura mondo wayier grassroots leaders magwa. Wiji kwacho ni chal ka gibi na chiel kuom jowa bende koro geto lemo ok ang'e ni wachi nu winjo ng'iso ni ng'ine ng'ama laro gimoro samoro nyalo mi report ma adieri uyudo report ni to un kaka uwinje in miwinje ni uyudo report ni kowuok kanye koso en mana gimi wacho ni yiero nuwuonge godo. Hapa ni gima timore ni this is a rumor and it's a rumor ma is going on. Gimomiyo warito the official clarification but rumors one were discussed. That is why we are here mondo wariti the officials mag chama mondo chopi nikech wan gi geno ni odiochieng' ma kawuono wadhi go kura. Kawei anno ka kwini timo ber ok ang'e ni geno marwa winjo ka gokinyi wawuogi jomoko wacho ni de gene yiero no bed mano ma itimo yono ma uyanga in kaka temo cheke kaka ng'ama bende samoro nitie kod gombo be ineno ka yiero ne yo ma uyanga gi pachi wuon kaka ja ODM. Adieri king'iyo sani e polling stations magwa ma around ka kwe nitie kata mana kama wabede ka ineno ka people are patient dhano rito so ang'e ni kwe dhi bedo kendo ang'e ni jopiny dhi timo yiero makare mondo giyier jotendgi ma dhi represent gi e chama for the next 5 years. Erokamano ahinya wakawo pach ng'ama chielo kichunga kichako gi jiki king'iyo kacha ayudi ka in ka irito go ombulu ok ang'eyo ne be ok wane gimoro amora madhi nyime bende geno nitie. Geno hani luonga ni Jack Ogalo. Geno nitie mago kura, members biro kachiel kendo sama dhi mbele ni aparo ni officials dhi donjo ka mag jo ODM mondo wachak officially go kura. Kwe nitie maber, nitie mane tungni mano mi joera mar party nitiere lwenye Suna West. To wadwa kwedo wachno ni onge lweny wan gi kwe jowa man pod nie udi jowa mane ohala mag jo ODM woguru wadonjuru Migori primary mondo watimuru kurwa marwa mondo wageruru chama marwa mar ODM. Kawei geno mari kinde mokalo no ka samoro yiero gi ywak nitiero lost list koni ng'are wani list ng'ani nitiere ok ang'e ni bun gi geno ni to giko makama udhi yudo yiero ma jogo mudwaro kaka jo ODM. Kamano momiyo wan ka gimoro amora madhi timore jopiny nitie ka gisabiro kendo wan gadier ni list madhi ya Migori polling station en achiel ma jopiny te gi joera mar ODM nitie gin ka mang'eny kendo magidhi go e lwetgi ni ma e yiero magitimo. Erokamano wakawo pach ng'ama mogik achore machiegni ka kichako gi nyingi ayudi kisechopo ka be nitie geno to bineno kama e nyiso ni ikruok no bedo makar nikech sa osekalo saa 4 to pok uchako yiero. Ka chako gi nyinga an iluonga ni Jacob Omondi Nyambune namondo ka saa 12 mondo mi nabigo ago kura mondo ka dhi e suguli mamoko to kuom hayo marach wasebedo kae kuom seche modhuro ka report mora ma waseyudo onge mar party. Begeno nitie isebet ka be kod ano ka pod in ka ok ang'e ni pod in geno dhi gombulu to diyier ni yiero ni ochal nade. An gi geno ni yiero dhi bedo maber ma jomoko mane olo propaganda ni Suna West nitiere koko
wakwero gi gokang' mamalo. Suna West en piny mokue ma ji te timo shughuli gi kaka nyalore. Kinde ka kinde waneno ka samoro Suna ni nitiere kinde moko aneno ywaruok. Ok ang'e ni wang' ni kaka johera mag party ang'o ma utimo ma koro aneno ka kwe nitie ma unyako oganda kata pod dwani mondo koro bi mondo koro go ombulu kwatiyo kodi. Kaluwore gi gine mar chama, wan gadieri ni kwe nitiere motegno makare. Joma ne kelo koko ne gin opponent ma bende ne gin jo independent ema ne okelo koko ei Suna West. Kaluwore gi sani ODM otegno ei Suna West. Kamano ok ang'e ni idwa wuoyo ami dakika matin sa orumo. Chori ka dakika matin ano kichopo ka. Ok ane gima dhi mel ka. Ok ang'e ni be nitie geno in kaka ja ODM. Nyinga godo no Kinyo Kungu, former youth leader ma Suna West constituency nikech nwago kombe piny. Geno nitie en ni yiero mar party formula motigo ji ok nya bedo gathering mang'eny nikech idwa mana namba mathin ji 30 polling center. Chon ng'eno yiero maduong' dichiel emo ji ne bedo mang'eny koro yiero nitie kata king'iyo ng'eya kanyo ji biro madam yiero nitie nikech wadich mana gi ji 30 tende kaka Mgori primary polling center. Yes. Yiero nitie to saa 4 mochakore pok ochakore. Ok ang'e ni sama wach ni yiero nitie be usido report mara mora pok ano kata jok matayo yiero ka. Jata yiero nitie mano pok ipenje nikech aneno ka jata yiero nitie. Koro kiluonge tang' no mi view mage but wadwa ni target orom kata dhano moko ing'e wacho ni numbers koromo to wachaka nikech en gima kwa chako to ok bi kawo kata 1 hour because we need 30 people only. Kamano ke nyalo winjo mano moko kuom joma bende osechopo ka Migori primary kaka wawacho ni yiero pok ochakore kata mano giwani gintie kod geno ni yiero dhi bedo makare ka bende nyaka sama wuoyi ni wacho ka weche ber pok waneno weche mag koko kamoro amora kigero ni chenro ni obro dhi nyime yono makare kendo oganda bodo thuolo mar jotelo ma bende koro gidwaro e duombno mar ODM to waje kaunti ma Migori pod wago daka mar wuotho e sunde mopogore opoge mar ng'ento to yiero ni odhi nade e kaunti ma Migori. Erokamano ahinya Jojuma ilere yo makare mano Jojuma kogi kaunti ma Migori yana moro miadoge studio karka wachopo kama wadhi tieko to yiero mag ODM bende ikona ni kane kaunti ma Kisumu pok ochako karo chako kanye konwa ne uru gonwa uru picha onwa gi ure mbui mar Facebook konwa ne uru ka en gimoro mosechako kama intie isago kura koso pod intiere mana kama irange Kisumu kanye kona ne pok ochako Migori pok ochako Mabei bende pok oyudo report moro amora Mombasa Nairobi ka kon mathoth maber ka gi thuolo mar koni kinde mabiro kuonde ma yiero makamago dhi nyime. An ka mondo mayud wach mogik yana mondo mi achak wach mogik kawuok kuom John Opiyo ka watieko. Erokamano Cleophas, wach mogik kwatieko. Wachna matieko godo discussion mane wantiere kawuono. Gima wayogo iwacho ni information is power. To ka the society is well informed, gibro neno e yore kendo gibro ng'eyo yore mang'eny ma ginyalo konyo godo weche mag midhiero. Mar ariyo nikech kane owuoyo weche mag technology wang'iyo kaka technology nyalo konyo e weche mag kweyo or control lwenje mag kit chwech. But on the same page inwang'o nitiere jok ma be ose weaponize mbui gi mondo gidhulumo jomoko. Gisetiyo gi yore mag mbui gi weche moko maricho. Koro ma aduogi weche mag cyber security and cyber bullying. Ni nyaka wabed motegno kendo authorities must work around the clock mondo ging'e ni weche mag weche mag mbui gi otimore nade obedo controlled. Weche mag mbui gi obedo control maonge ng'ano manyalo kawo thuolo mar mbui mondo keth ratiro mar ng'ato koluwore gi weche mag mbui. To mogik wang'e ni ere kaka watimo mos John ihang kanyo network ne olal weche mag mbui otimore kar kanyo wagonero kamano kuom thuolo matoko do bendo kiny makono ka ne county ma Nairobi ayud wach mogik kawuok kuom Faith ka watieko kawuono. Kwatieko mokwongo adhi jiwo sirkal ni wach GBV kose wach femicide against GBV kikwa keta ni wachako wuoye kochopo 16 days of activism kende.
ngi katimwe wajak chaka uwe from day one, kose from the start. Okuni wagi to sama kocho po 16 days of activism ikakoro one wakati in our first priority. Mana rio adi jogwengni kikwarit mondo gigochope dhodwa ekwa chak uwe. Kaji uwe gigitimre. Kagi uwe wamakre walos a peaceful environment ni joma chuo joma mene. Ntega mama wachoga pile ni kaniel ni kajirani tinyalo chieme binyiel. Kwalit mondo chope dhodi eking'e lit mare kose king'e gini rach. Kaji uwe ng'eno rach koro kaka jogwe kose ka society wamakre mondo wagol wenyini mondo kwa chupo kata ige manyuri kwa biro kendo kwa 16 days of activism wayudi ni the percentage odok piny. Mane gima anyalo we kod oganda kawuono. Erokamano ahinya kuom yudo thuolo bende mar twak kodwa kachiel kendo mar somo no paro kaka oganda ma jo Kenya kendo kwa medo kedo gi lwenje mag kit chwech. Agoni erokamano ahinya. Nyakoro mo gijwang' mane mada no kelo giko mar twak kama wantiere karka oda dhi chenro moro matimore mano kama wantiere achiel kachiel nitie gimonego waranga ne county ma Siaya kama iliekona karka ni ntiere chenro mano mar Safaricom Sambaza Furaha. En wuoth ma Safaricom kod kambi tudruok marwa kae mar Royal Media Services ma gitimo sani e gwenge ma Kaluo ka jodak Mayala kod Ugunja bende geno mar yudo ber moko kawuok kuom oganda gi duto. Adana tudruok achiel kachiel kod ka jafwambo wadwa mano Victor Otieno Makajuma. VOJ uchio yo machal nade safaro sebedo wuothu sebedo godo makore lach ahinya bende usambaza furaha kawuono Yala kod Ugunja uchal nade kawuono VOJ. Kama na Cleophas adiri makende ni wanwakeyo mor makende masikuku gi Safaricom Royal Media Services Ramogi FM Ramogi TV gi Safaricom okelne jokanya na mor puto gi sani wane chiro masidindi nyewa saya Yala wan sidindi sani ko sidindi wadhi nyaka Ugunja ko Ugunja wadhi nyaka Ukwala ko Ukwala wadhi Rangala ko wuok Rangala wadhi Siaya wadhi nyaka Bondo emakoro wadhi bede gi show maduong' mokalo nyaka Jausenge bende wakwayo ni woguru oko nikech wantiere kod ber mogundho nikech sa wawuotho ka kod ber mogundho ne jokanyanam wan kod gwen mabende wachiwo wan kod diek mangima mabende wachiwo wan kod credit kata airtime wachiwo wan kod simbe mabende wachiwo to gima duong' ahinya ni Safaricom kinde makoro geingo higni 24 nyaka ne gichak bedie ging'iso mor ne oganda jo Kenya duto te ma network kende ma bende olak mokalo kiwacho wach mar 5G Safaricom mani kode motegno mokalo kiwacho weche mag M-Pesa masani koro kelo yot e weche mag kowo pesa to gima duong' ahinya ne ji timo ohala matindo akwayo ni gidonje gimiluongo ni pochi la biashara. Pochi la biashara nitie tim moro ma jowanigo ng'ado nyalo